Jolony korka weche mag uchumi koni ywagruok kod muodo lak madhi nyime pacho ka nikech ngima moridre nyalo mana lokore ka piny owacho oketo main e golo mwandu manie bwo lowo machalo mula kod pur mowinjore. Kata kamano, luoro ma piny owacho ni godo e dhi nyime kod olo gope gikoni ok bi konyo kata matin nimar pinje mathoth sani dongore mana nikech gope ma giolo to gitiyo godo e yo makare. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi ngima mamedo ridore e pacho ka, oganda mopogore e kaunti ma Mombasa ne jogolo pachgi e wi okange ma giparo ni piny owacho onego kaw mar reso jopiny to chutho mago ma yutogi ni piny. Rais mancho Uhuru Kenyatta waneno ka gope mane okawo ogero, okiwuotho sani ndache nitie kila gima ogero, notiyo kod gowi, omiyo rais owe luoro gowi. Rais fwinyowa nikech odwa kwawo kuomwa pesa, to pesa mosemiwa kata uchumi molosonwa to onge, omiyo ohol gowi, owe luoro gimiluongo ni gowi mondo eka Kenya onwang' dongruok. Kenya biro dongre gi gowi. Jogi samowuok ka idwa chulo ni dhano karibu 50 ndege, koro pesa monego bed ni ichulo jotije rais twago en olokre presidential tourist. Dwaro gikoni nitiere mar piny owacho kelo machiegni joket mwandu mosebedo kalodho omuom tandawuoya e pacho ka kakano e pinje maoko. Kata kamano, luoro mantiere en ni medo goyo gi lweny biro medo mana thiro uchumi ma pacho ka. Ochal gi Moi. Moi kane owinjo ka dhano ywak kata kane oneno ka ochumi tek, transport ohewo ji, to noyudo ka okelo nyayo bas. Seche moko iyudo ka koro geche ma kawaida gi kawo kamoro siling 50 to nyayo bas okelo kawo siling 25. Manyiso ni nojali mwananchi wa kawaida. Nikech nitie nyaka counties mapok oyudo pesa nyaka sani. Nikech ang'o? Pesa onge. To kane ochomo cartels gi owacho ni awa miyauru kata bilion 100 moro. To iyudo ka counties imiyo amiya pesa, counties imiyo amiya pesa. En owuotho awuotha e pinje gi pinje ka owuok ka odonj ka owuok ka odonj ka to kata gima oduogo go onge. Koduogo to kech ema medre e piny, koduogo kech ema medre e piny. E seche gogogo, jolony korka weche mag uchumi koni piny owacho onego ket maino e golo mwandu tandawuoya manie bwo lowo machalo mula ka gitiyo gi jolony mowinjore mabiro gole e kiwango mamalo. Pod wategemea mana piny maoko, wategemea dola, wategemea euro, wategemea sterling pound. Koro magi e gik mwa compete go. To dola kod dhahabu dhi karachiel. Nikech kata kirango mana Europe, irango Amerika, go pinje madongo dongo gi, gima gitiyo kodo ma gikap kodo pesa, mamiyo pesa gi bedo pesa man kod nguvu, man gi teko mogundho, en dhahabu. Dhahabu ni ema wan kodo South Nyanza, dhahabu ni wan kodo Kakamega, dhahabu ni wan kodo Kisii, to gi kuonde mang'eny ma gintie. Okoni piny owacho osebedo kalalo omuom tandawuoya nimar mwandugo osebed kiuso e pinje maoko kapok oketgi e rang'iny mowinjore. Jogo mani Export Processing Zones Authority gibende giwe wuondo sirkal girang ni ere kaka wanyalo uso giwa mwanduwa wa export gik mobedo value added. Wach ma bulk gik mwauso bulk gi wawerego. Ma an kata na titanium mawuok kani olose nyaka final product mondo ochiwe. Fluorspar the same. Gik mineral duto mawuok e gine ka e Kenya ka waus gino man kod teko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koa Mombasa nyakoro Mgajwang' teri nyaka e kaunti ma Siaya wayudo ni riwruok